magik miwacho e Katholiko magi mano bende yori midwa luwo mondo konyi ibed achiel kuom kanisa mar Nyasaye mane piny ngima, the Universal Church. To kanyo bende ok irome, idwaro machielo kendo, to gima biro qualify mondo ibed kanisa en mokwongo en puonj magi kata puonj mar kanisa mintiene bende en puonj machal gi puonj mag joote machon mondikie muma, gima waluongo gi kisungu ni apostolic teaching, bende en apostolic. Kaeto mar ariyo, puonj nieri bende en gi okwedo puonj moko manie muma. Ka okwedo puonj gi eki, mano to en mano koro puonj mari. To puonj nieri bende onyalo bedo tested. Kata kiwacho ni idwa koro, kata kidwa timo ang'ono, gimiwacho ni can it be tested against what had been there before? Kok onyalo bedo tested, tiende ni ok en puonj makare. Koro wan kaka jokristo wawuok kuonde mopogore opogore. Seche moko ok nonyuoli ja-Anglican, to kuom kend kata kuom ngima ma iriwori gi jomoko ibedo ja-Anglican bang'e. Koro Anglican nieri en e gol mitwe yie, mana kaka jo-Yahudi